waol gi ywago nyithindwa monegi e ng'anyo. Erokamano ahinya. Sonko Riare wacho let them build and we destroy it. Mano paro mantiere kar kanyo. Sonko mowacho ni ero wacho those who are away from that regime must go home for Kenya Gen Z to come down. We are tired of recycling people to the government as if no young people can do the task. Remy, yes. Mago Pat Juneno. First, Lekzong Macho Nitie jogo ma thrive best whenever they are chaos. Nitie jogo magin seche ma ji tulo ng'enyo koka gigerore kabisa. Kendo giyudo platforms madongo dongo mondo mi gin gimed gerore. Adhi mbele ka wacho ni yudhe nyaka sani wan gi yudhe man kod paro malew kendo mano pod bedo kauna maduong'. But nitie yudhe moko ma bende gin agina tama nyocha ma janyo ma okomudre. But I believe ni for the love of the country sani nyaka koro waloka ka waneno gik moko. Ma opportunity machak biro mogik mondo wachako bedi mondo wasalvage situation mana waweyo otimore 2023 cha. Ker noyie molor piny. Bishop Papa noneno kanyo kama ker noyie moluongo vijende onyiso gi ni biuru mondo wawuo. Nikech ker wacho ni waloso raput moro to jeno ojam wacho ni wadware ka mondo wawuo kode ka. Ker nodhi nyaka mbui mar X. Ojenda jina achiel gi nolawo ker monyiso ni ok gidwa wachne. Chimane wajno kidwa wachne ni gichaki jam no kidwa put. Mondo jogo madhi bedo god ker no gin jogo mende godho gi bor. Twagno norumo gi kanyo. Chandruoge mane wan godo ndalo cha oduogo kendo chako onyenyore alela. Jogo mane okwadwa kaka Murko mane wacho ni en luxurious cha ochako duogo kendo mane kono telo ne ojende. Sani kwadhi mbele gi yore ma wan godo mwatemo manyo godo kweni. Sani ma koro jende nyaka koro bi e twak nyaka gibed e mesano nyaka giyie wach nyaka gibed jogo ma yie ni seche moko ji nyaka bedi mondo wakaw opportunities gi waran god. An gadieri ni seche kadine wayie go twag cha sani wan gi ministers mojende ka thesta dek. To nikech nwadagi nwatamore machane chalo opportunity mogik mana wan godo nwawe odhi. Kama biro sani wayie wakaw ma seche moko ma dibede nini mogik luongo mogik mana ka jodolo wach seche moko ok dinge sa minya luongie mo opportunity makoro nyaka bed piny nyaka ko wawuogi mo wawachi mo kanine bere kanine kata kwayo na ni kapok twagni obedo to riwruoge mege vijende ka ochak loso gimiluongo ni memoranda gibed godo piny gichak loso those policies maka committee cha bedo formed magino sechako ni to gin we only petition koro wadhi kacha ti present gimoro makata ka oketi ni ng'ato nyalo somo to bed gi en gi challenges en gi ywagruok e iye kanyo to en gi solution kwacho ni mana ok wanyal solve te lakini ng'eny gi nya bedo solved to wa move on from there. Then lastly king'iyo any talk nyaka bed gi structure mare wadwa ni seche ma that dialogue bedo ber ko bedo gi steps committee ni bedo formed within what time mano time frame mare aya what is the TR terms of work terms of reference mudi tiyo godo its dialogue bedo kanyo aya then what are the timelines magini di bedo godo the final report di bedo godo out bedo kanyo then wacho ni koro what are the solutions gi bedo solved within what period of time. It long term solutions clefas moko ka employment of gik monya chiwo king kata that dialogue bedo piny mo solve immediately wacho ni man is a long term challenge to wang'yo ni how era ko wanyalo kawo chir mondo achak solve because these things have been there gin gik mosebedo en man ni ng'ama chok chir mondo chak solve problems e maonge wachako wang'iyo ngima yore meke ngima to wacho ni sawa ngima ong'awre matis ne jo Kenya ere kaka wanyalo donjo mondo wa reduce the life mano should be a short term short term solution wacho ni ka mai kuma nyonjo piny wang'ene ko nyala adjust ka mondo ka dog piny mondo ka romre aya yude ywak ni maybe school fees and new funding model ere kaka wanyalo make that new funding model obed favorable to jopuonjre kuonde tiegruok meke mbalariany wang'iyo solution wang'iyo challenge waywak wa provide solution
kasto wabedo kacha to kwa bedo ni wana tama ni watamore atama sai masudo wadongi higni matin ariyo to wachimo yiero maduong' seche mwadhi yiero maduong' bang' maini ok wan gadieri ni wadhi support ojana wadwa mondo chako timo ang'owa ochako bede telo kacha seche ma jogi biro ma jogi wacho ni jogi joma ko jogi be jogi joma richo ng'e position masani en solution mar golo rute telo sani en mana ni wabed gi someone from the opposition to jogi gin mana joka Kalonzo osebede sirikal kendo Kalonzo nobede sirikand Moi Matiang'i osebede sirikal Matiang'i nobede sirikand Uhuru ni wa malo osebede sirikal ne en minister jogi to osebede sirikal kendo Gachagua temo ko nwaneno mogik to gima lit na mogik kendo kama dwacho waje Gachagua miyo ko seche moko awinjo ka chunya jony matin ka wacho ga wachne en utterances mane en godo pride ne en godo cha miyo seche moko wadok ga chimbo wacho ni seche moko embe ko winje lit man owinjo seche man waywak ni ng'anyo bad governance ni ntiere cha macha bende mana ywak lakini nokawo maya to thrash down koro samo onge ni to koro shida ng'eny ni solutions en go wuok di chielo bedo Yesu Kristo wuod Maria koro mano I think ways manyalo mang'eny ni to solution mwadi go kanishon to en mane Erokamano